Ne ineno ayiego erokamano. Muma wachonwa e Jo-Galatia 5 matindo 22 kod 23. To gik ma Roho nyago gin hera, mor, kwe, horuok, ng'wono, ber, bedo jadiera, muolo, ritruok. Onge chik makwedo gik makamago. Kuom wechegi duto te adwaro ni mondo mi awuoye matin e gimiluongo ni ritruok. Janeno kata jawinjona, gimoro biro sani ni gweno miwang'o e dho ndara. Akia ni be inene gweng'u kanyo. Gweno miwang'o e dho ndara iyudo ka ng'ama miyo onyiewo alot dok godo ot, to kawo tiende moko mag gweno orade wang' yo, oboye suka, kendo kodhi romo gi ng'ama ong'eye to orido gi suka to soye kikapu. To kosekali to chako kawo tiend gweno omuodo. Jothurwa omuodo tie gweno mineno ka ler mar wiye emoriemo nikech owinjo mit mar tie gweno. Matiende ni ok en ng'ama nitiere kod ridruok. Nyalo yudo ka ng'ama duong' ma ng'ama dichuo ochung' chamo wi gweno e dho ndara, ma kata buru kalo to ochamo ma kichung' bute to duonde emiwinjo ka muoch kaka blada moywa, nikech owinjo mit mar wi gweno. Muma wacho na achiel kuom gik ma Roho kelo kuom ng'ato en ritruok. Inyalo yudo ka ng'ato osedak higni ka ok orudh lake, kendo inyalo yudo kong'amo dhoge tibiro paro ni siwej moro kalo machiegni. To king'iyo lekene tiyudo ka gik moko muonore ma kichako gologi kod kede moro, kichodhogigo tigologi tinyalo po kichodho nyaka kuonde ma 2017 kura mane mokalo iyudo ka nitie lake kanyo, nyaka skuma mosekawo ndalo buora manowuokie bedo green matiyo duogo bet rachar. Inyalo chodhogi mabende ipo ka ichodhogi achodha magiwuok mang'eny. Muma wacho ni ng'ama ok nyal ritre ok en tiere kod Roho Maler. Achiel kuom gik ma Roho Maler kelo kuom ng'ato en ritruok. Duong' odog ne Yesu. Aseneno jodongo ma ritruok osetamo, kendo en ng'ama wuoyo ma ok ong'e kamogikie. Kowuoyo tiyudo kochako gi wach moro mowinjo ka pasta gi owachone e kanisa ni wach ni owara Yesu e Ruoth. Samodwa wuoyo to ochako ni kamano. To kosewacho no owara to isome mos. King'iyo lekene tiyudo koregre. Chalo leke dhiang' mantie gi tuo mar jimo. Oware to king'iyo lewe tineno karateng' kaka lew dhiang'. Owar ng'ani to king'iyo ume, ei ume, buche mag ume tineno kotimo oyare machalo kamitedega gi iro. Iyudo ka ume otimo yare. Ng'ani wacho no ware to king'iye mos tinyalo chich ni ng'ani tiyo gi yien moko ma chik ok opuodho. Kendo king'iyo ume to ing'eyo ni jali to en ng'at ma ume gologa iro, kendo onyalo golo iro gi ume konchiel kago zigzag kadhi malo, to wacho no ware. Opaki Yesu. Ritruok en achiel kuom mich ma Roho Maler keto kuom ng'ato. Magi e jodongo ma kamubetie to en ong'e gimoro amora. Kipenje ni maro no ketho ugunja tiende nang'o, obro koni ni maro no mer ugunja mopodho piny. Kipenje ni ka ng'ato wacho ni biro neno makolwer tiende nang'o, oduoki ni mano to moyugno. Gini e jodongo minyalo po kobukore mowach nyaka wach moro magalagala. Nyalo po kogo nyaka mbaka ni noselidho moneno chi wuode kaluokre e nam, moduogo wachi ni ouma nyathina nitiere kod dhako man gi bottoms up,
tiende ni en jaduong' ma okuritore. Gine jodongo ma ka ng'ato tho kamoro to oreto kanyo piyo piyo, kendo kata ka miyono en miyo mane osepogore kod jaode modong' kende, to kore kotimo puonj kanyo ni ka chuori osetho to odini nyaka loki, to kiloke to tarimbo mibiro kuny godo buche mag odni nyaka idhi many mana tarimbo motimo nyal e piny mar Mwa kata e piny mar Kisii. Magi gin jodongo ma onge kod ritruok, gin jodongo manitiere nyaka kod angera moko mag yura miya nyuka. Apako Yesu ja Nazareth, nyaka waritore kama wanitie e gik ma watimo, to nikech ritruokno en achiel kuom miche mag Roho Maler. Erokamano jal mowinja, kendo akwayi ni kaw kindeni matin i-subscribe. Kaw kindeni matin, kise subscribe idiyo lang'no. Chak ikaw kindeni matin, kisediyo lang'no, share wach Nyasaye mwapuonjo kani. Bende comment i-like. Nyasachwa mondo gwedhi kitimo mago. Erokamano nikech aneno ki subscribe. Erokamano ahinya. Nyasaye ogwedhi.